Mar bakndalo ma indi maro mantie pacho kacha chande. Ochopo sama koro nego bedni kauri motimo mari tikete e wang jinendo mar Ramogi. Kapo kadhi mbele to pokea salamu makende. Nyathi Ochieng kachiel koda Koleus. Ko akwom ward go match. Match degree what again? O match degree. Kadem Republic. Iloni Vincent. What Migori? Mabene enja telo machulo. To Vincent wacho maber kanyo endo. Nicoleus. Entie gigo pimoro. Apewe kitu. Oh. You are rich. Urara. Yes. Avini high. Yes. Thank you. Vina yeko di. Ayen Kabul by the way. Ayen Kabul. Bul mose mur maraja moro more macha. No isa mango mam. Choma. Kachumbari na pilipili. My friend, if the money you have cannot solve your problems, eat that money. Eat it. No, number one. Number two, no matter what you are going through, eat fast. Nyamera. Eat. What if the problem is food? How do you so eat your money? Just food the food. Nyaka titiji. Yes. Ko kamano to kamano nya vin royal nyakweri kanyo endo kabeno wacho ni cheno more maratari. Ko kamano to Nyathi Ochieng. Yes. Koleus. Ingeni awacho ga pile ka pile. Ni nitie gik moko ariyo dier piny ka. Yes. Mako sekadho. Tok duog kendo. Yes, mama. Ma indien sa Gi iga mami. to gi iga. Kitiyo gi sa ni marach nyakoro moga juang. To kosedhi to okochako duogi. Maiso ni time wasted can never be done what? Recovered, mama. Thank you. Iga kata mana igni make wasi sani anja 42. Kine mananja 12 years. Gik mana timo kanja 12 years okanya timo sani ndi kanja 42. Maiso ni kata mana iga maintiere godo ni ndi nyakoro moga juang. Ko kitiyo kode maber. Hey, to mbele kae nyalo bedo modwanyore nikech okinyal dok e tinni. Kenya reverse. Igni medorega ok duoga chien. Nyathi Ochieng kachiel koda Koleus. Belo ni ndi okelo mana chunyo mana Nairobi ka. Okay. Kumarade kod Andrew to kod osiepege. Andrew no apinje maoko. United States of America. To Andrew ko United States of America to paro maber. Ni nodongo kacha chane kod omuko owigo to kod otaka. Omuko owigo to kod otaka negino siepe gi Andrew niendi. Omiyo sama koro Andrew nochopa piny ma Kenya ka to jok mokwongo manyo ok kata mana janyuol kata mana nyamingi to mano siepege. Otaka gene. Otaka mabene koro ne girado godo ni endi to Andrew chopo ka bene entie gi craving mar chiemo ma Kenya ka. Owacho maber ni otaka osiepa gi mamoko go eko kuku kienyeji. Manye uru kuma wanyalo yudo chiemo mang'eny manyalo romowa kaka group ni endi. Andrew ko wacho kamano to otaka mokwongo ni jaka baba nitie hotel moro ma chiemo ka udonjo gi group timiyo chiemo mang'eny to pesa ni piny. Kelalia. Keli apoth. Yes. Adwaro no ketnwa kanyo endo mbuta. Lukasu. Maber kabisa. Chakimede mumi oket kanyo. Apoth oketnwa kanyo maber. Then losane magira. Good. Magira los. Nyathi Ochieng. Ka gidhi e restaurant kacha chande. To okene gi chiemo nikech ne giwinjo kech. Yes. Kotok ne gi chiemo to chiemo manoket kacha cha Nyathi Ochieng. Ni chiemo mar ji abich to chal mana chiemo ma ji madhi 100. Okay. To bei bende ni piny. Lakini rule en ni okonego bedni weyo chiemo e san. Mano rule number 1 mabeno dik hotel kanyo endo. Finish your food. Okonego bedni ng'ato weyo chiemo yango e san. Itisha minyalo timango minyalo tieko. Negi weya kanyo. Nyathi Ochieng. Jogi ochiemo. Omulo mogo.
ma igi koro pong ma kuma ginyalo kete kendo chiemo otamogi. Ging'iyo chiemo gi lakgi. Hivi. Bise ga yie. Aha. Ing'iyo gi wang' kama. Na mdomo. Okoro giyieng' chiemo tamogi. To giwuok ni gidhi e counter gidhi chudo. Chiemo modongo tune ka kuti mango usot. Nyathi chieng' sama gidhi chudo ni to pingo omako ng'ama ne dhi chulo bill. Andrew. Yes. Jaloka. Yes. Ja US. Yes. Okay. Nyakutiek chiemo to kokutieko chiemo Tu chule te. tu chulo fine mar 12.1 million. Yeah. Sure. 12.1 million. Nyathi chieng'. Andrew temo loso gi jogi mowiso gi ni anto to kuma antere tayieng'. Kara ko timre kamano to kawe chiemo gi ekito miye uru street kids. Kata mana jok mabende odak ga e laro maonge kuma ginyalo dhi. Jogo no tuwe masamine na lose koduni. Ne gichulo 12.1 million. Eka giwoke magawa no endo. Sama lose kodini endi. Andrew kaka nyalo dok United States of America otamo. Nikech pesa mano birogo oteke hotel kacha sade. Nyathi ochieng' miya pachi. Ana paro ga ni loka kidhi tiduogo kimeyo mano mokuongo. To mar ariyo duoge ka be nyang'ith mari obwongo. Nitie kaka ber. Iwinja, inyalo reason. Ichamo chiemo ma is not 12 is not is chiemo is not worth 12 point something. Adwa chule nango. Kopo ni chiemo mane wa order is worth 27,000 koleus. Kodong achula 27,000 ni endi. To chiemo ka koro kaero na park nikech dong poko neno jonyuolne. Inya park idhi godo. To kata ka inya park tikaw timiyo nyithindo madang ni street kids gi. Onge tingo chiemo. Onge tingo chiemo. Kichopo kata itisha manyalo romo. Okay. Koro problem ni negi itisha excess. Yes. Koro excess ni no nego gi chiemo ni ne worth 27,000. Yes. Ma fine migo gi ni en mana ma extra. Apa ni magi jomone na nena ni ngane nigi pesa. Ngini nitie joma be dhogi wer. Kobiro niko na pesa kama njugu. What is money? What is money? I was there, I made cash, man. Nigga, I made cash, man. There's so much money in the United States of America. Ateni America ni niga gi wach mane nyathi ochieng'. Ni ng'ato kodhi America kata mana 2 weeks kende. To accent kaka ngano dwa loso nyathi ochieng'. To kata mana dholuo. Owacho dholuo gi ume. Yeah. Yeah. Be okay ni ya. Nothing your coach. You watch now. Mago tuta. You know poke nyon America. Please just DJ. DJing will take you to America. America senyono Bondo branch ka. Koro anbe agole duonda ewi twak ma wan go kawuono mar belo. Yes. Ngano tiyo gi wiye kabisa kendo mor gi gik motimo kanyo. Ntie joma dhiga e kata. Ng'ato dwa kiko mchele gi gweno gi watermelon okikete soup. To kochope tent ko bed piny to kotieki opuka puka yudo ka chiemo puke tent e bokombe. Mago timbe maricho. Takwedo yo kang mamalo. Tabia mbaya sana. Ma jogo do bedo find kata 30 million. Mano tugo gi chiemo nitie joma nindo kech okoka. Sani king'iyo television ineno kilando gimoro ni wachoko pesa. Euro 50 bob moro joka Red Cross. Ineno gino. Nikech joji nikech to ini dwa tugo gi chiemo nikech ya America. Osiepe moko bentie ma seto ji omera. Ni omera kikiluor wadhi go ni ngano kichopo kuroti wei kanyo kendi. Kaka ja US we koro chulo bill. Lakini kole unaongea na mauchungu uko na hoteli. Kama uko na hoteli. Hoteli nitafungua lakini hii tabia hata mimi nitaweka hivyo. Ukichesa ichulo. Lakini bingeni yako leo so wacha kakurati yeku aweni. Ingeni sama be iluongo siepe. Osiep ko siep ne ga docket ne. Ka chieme medwaro ti manya joma nya chiemo. List no iketa to iketo gi joma moko. Iwinjo. To osiep opogore ka be idwaro joma madhandiwo ti manyo joma kuote. Ok joma madhe. Joma muonye kapi. To dhi adhi atikelo machielo ti chake yao kaka gimose ga gile gipake ti ole. To chiemo ka tegi kosa awinjo late by the way. Late moro maka kata kano osiep Andrew to maka. Kech ki wuod luo wuodo nage Kenya bedo wuodo nage mok ne Ramogi TV. Singi Ramogi TV ka nitie joma nyono ok chiem gi nyono mogo.
ogwelowa to bill mar 27 ni ne watieke mana maber. Otherwise len via nyime. Mae gima koro waluongo ni pesa ni jemoni. Mae gima koro wacho ga ni pesa ni jemoni nyakoro unga jwang. Itiyo matek mondo yude pesa ni. To pesa mineno miyudo ni endi kendo ema koro kedo kodi. Adwa loso gi jok ma nitie America. Ingeni nitie perception moro. Nitie kaka wan wogi wakauga. Nikech wan ok wanyal ng'eyo ni sama untiere kacha chande utiyo matek mondo timango mondo tim saving ukungu pesa. Ni sama koro uduogo Kenya kok udwa timango udwa spend your money. Spend that money. What is money? Wan kwa neno ngamo America mama kata mana dichuo wange wabe ni indi pesa. Sama ini won nyathi ochien osiep ni mise lal ise budho ne kabisa to gocho dito penyi ni nyajungu. Ise tieko show. Moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano mor kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo nyaka sapar gariyo. Machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Kidwa chako biashara ni to nyaka ibed gi passion for it. Nyaka ibed abeda ng'ama wacho ni mae te gima dwaro. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Ero kama ne nyanya koro moga jwanga kumketie wanjonendo mar Ramogi kidien mokongo mar Mbakdalo kabeni maindi en kidien eno mabende wakudho godo piny bede ni indayo in miyo in rawera kata mana koro mantie pacho kacha chande ochopo sama koro adwa ni kaw remote mamari tikete wanjonendo mar Ramogi opogre gi mano bende intie mabor kod wanjo mari ikaw simeni i-download Citizen Digital App sama koro wantie yamo chenro moramora mantie wanjo mar Ramogi dak bai kata na matin. Nyathi Ochieng. Fanya kazi mama. Bwana asifiwe. Bibi azidi kulaumiwa. Lakini inyono nejo mamine yao. Adongini miwacha bwana asifiwe. Azidi. Todonge kechwambe wagine ne wasifu bwana kila siku. Tunazidi kumsifu. Aya bibi asifiwe. Bwana laumiwe kabisa. Sadaki mede ni zidi. Acho ni kabisa. Yao. Nyathi Ochieng kachel kudakoleus. Belo namba 2. Namba 2. Heramit. Ya. Manyeni tomato moingo giduto te. Olit. Yeah. Love mineno ni endi bende nigi puonj mare makende. Kumilongo ni experience is the best teacher. Yeah.
Lavni endi wang'ni otero wa gwenge go eko mag Jamaica. Awuoth. You guys, my guy. DJ Kolo. Wind up selector. Wagwan. Jamaica ka endi wadado kode nyadendi. Miluongo ni Juliet. Juliet amineno ni endi Nyasaye nogwedho gi dichuo miluongo ni Yusufu. Julieta gi Yusufu osebet ka pimore kuom thoth igni madhi 8 good years kapod Juliana to koda Yusufu pimore ni mabe wife material. Juliana be pimo Yusufu ni mabe husband material. Bang' mano to Yusufu neno ka nyathi ma nyako miluongo ni Julieta ni is a wife material. To wacho ni Julieta, you are the one. To ka bi pando ne jopiny, tabo nyiso jopiny. To kopogre gi mano bende adwa dhir jonyuol ni. Monda make it official. Ni banga to onge dichuo mora mora monego bed ni kaw tere ni so elwe. Onge dichuo mora mora monego bed ni kaw dhok to tero dala unikech ka en dhok to dhok e asekelo. Adira Yusufu notiyo matek motero dhok madhi 20. Korgi nyathi ma nyako miluongo ni Julieta nende. To chieng' ma Yusufu otero dhok. Ing'e ni kind ji ariyo weche bende ng'eny ga. To kidwa ng'e kuma weche muoche ga. To ma traditional wedding. Rorasio. Ma arus. Wedding. Kikine ga bibi arusi ka en samu wuotho. Mama nok ngira ni koro. He said thou give event planner majama he said thou give bridesmaids ni mago to koro umie lang'o. To koro nikech koro kidwa ni picha omaki ni sin. Kek be samoro no kolos kaka midwaro. Yani gik moko njaore ga mana. Emomi ineno ga ka bibi harusi ywak owondre ni emotional. Ni koro osiko ni yawa I'm so emotional. Magi tears of sijiango of joy. Mano joy yo mo pesa ne. Kineno ka bibi harusi ywak emotion. Ni disappointment. Ni keki haikuundwa vile alikuwa anataka. Ariek. No wonder unaenda kukula kwa harusi. Yusufu Julieta samane Yusufu tero dhok ne nitie ywaruok moro mabende nomakogi. Ma Yusufu pok odwokre gi Julieta temo tome yang sasawa. Manso ni kulikuwa na majibizano. Doge dhoni kidogo. Dite maber lakini switch. Dondruok moro no muoch. Kinji ariyo gieki. Majibizano. No muoch kinji ariyo mano Yusufu toko na Julieta. Makoro samane Yusufu tero dhok to nitie wach moro mabende Julieta nonyiso Yusufu. Makare Yusufu gino no donje chunye. To imana noko nyiso noko react at that particular time. To otimatima kaka ne Julieta dwaro otero dhok 20 go otera tena maber. To bang'e kosewuok makoro osenyuomo Julieta kodhi to block nyathi ma nyako miluongo ni Julieta niendi. Ochako gi WhatsApp. Bang' mano to dhi e Facebook. Bang' mano dhi e Instagram. To dhi e Twitter. After that to block nyaka namba ma nyathi ma nyako no makati manye nade. But ngat moro no ka nyathi ma nyako ni kawo namba ma Sitela kata mana ngat moro no to yude. Donjo. Nyathi ma nyako miluongo ni Julieta ni koro wasiwasi ochako mako. To kawo simbo siepne moro. Kogocho ne Yusufu mako. To penjo Yusufu ni jaoda. Dhok tisekelo ndi mangiso ni I'm officially your wife. Benitie kumana koso nie. Mondo ngisa mondo a correct. Nikech kise block kaka mora to in the meantime jonge ni sani osenyuoma. Jaoda na koso ni gikuri. Yusufu nongiso mana Julieta gimoro achiel. Nongiso Julieta rito ndi. Lakini lewi. Otimo makoro kadwari mama. Dhok makelo nigo okabikao. Tim godo kimihero. In the meantime okadwa dhi mbele gi kenyni. Wena jaoda. It is over. Wena. Samine na lose kodini. Julieta pod nigi wuon gi dala.
to Yusufu kuma nitiere pod piny ok ong'eyo nikech sani oblok kila ng'ato mong'ere kode mantie machiegni kode, manyiso ni sani Yusufu olal, to Julieta to pod odong' e od min gi wuon gi. Nyathi ochieng' miya pachi. Muma wacho ok adwa riambo ni en muma mane, jomong'eyo wach na wacha, lakini muma wacho ni lep ma the tongue donge is the smallest organ. Yes. To organ ma smallest ni problems mokos from Yeah, nade sana. dongo moingo gorofe mwaneno, dongo moingo gara the whole world donge. Ng'ama miyo ng'ama dichuo tangi gima lewi golo oko, afadhali bila chiemo lakini kiko golo weche matimore nade Mainyo chulo. Ntiere Lin ng'ato nyalo goyi ma ohinyi machwe remo to nyalo dok motimre nade mochangi, winjo. Lakini nitiere gima ng'ato wachoni ma ok wuogga kati ng'wono ne, but kidogi paro gima nowuok e dho Lin Ramogi Nyanyakach kowachona owega dhola moro maduong'. Jogi apani boy ni luonge ni ng'a? Yusufu. Yusuf and Joseph in English. It's in the Bible. Juliet chabeni muma? Juliet to onge. Yusuf idoko ng'ama nyinge ni muma, ng'ama ochake kaluwore gi Christian background. Wahombi leptorach wene Juliet kawuondo akwayo. Wene Juliet, lakini Juliet in be kik kuod wiya, kony to dhi konyi nikech ka wakonyoga wawuoyo to mana kiyie ni wakonyi wuoyo. Kidwaro kony wabiro mi kony. Kaluwore gi ywak miywago ni nyiso ni you are ready. To timore nade? To kwa ng'wono, to kik kwa ng'wono and change. Ng'ad lewi. Iwacho ni kata koponi tiendi nyaka nyimoto ema teri richo. Timore nade? Ng'ada. Just ng'ada it. Yusuf dog chien wadhi wuoyo maber, wabiro hoyi, abere hocho, abiro konyi. Ano kane sida kanyo nikech sani ko penji Juliet ni, are you married? Yes. And where is your husband? I was married online. No nyuoma online. To Dok donge uneno magi 20 of them. Hey. Koro kakunyalo pinga be onge. I'm married. But online. But how? Where is your online? Niliolewa online. Hiyo ndio kuolewa online sasa. Your husband is invisible. Hey. But the dowry is visible. Hey, the dowry is visible. Your husband is invisible. Okenda. Hey, okenda. Kamefana jomonyuom. Ko wach ni koro jomonyuom oried line ka. Juliet is number 1. Hey, Omera. So was your husband online? Meet maratari. Siam nwachuri. Otek. Egina masoga pile ka pile ka indi nyakoro mogajwang ni heramet. Olit to bende en gi puonj makende. Awasoga pile ka pile ni bende Nyasaye temo konye ng'ato ka ng'ato mondo bile keny. Kata mana ka en mana for 1 hour. Yeah. Julieta no pime kata mana for 8 hours. Oteme to winjo kaka en. Iwinjo ka lewe. Emojemone. Wanjo mamine to wang'ere maber kata ana wuon bende an ralep. Kenan ralep kabisa ka yo wanga nyabani weche makata okichaki los koda. Na pimunu one day. Lakini tanga inya gigi mawuok e dhogi sama iyo wang. Bede ng'ama ka iyo wang ti uza ti lingthi. Kata mana pimo do Isete mo usa no. Nikech in be ibecho. Sama iyo wa. Nimetumwa. We are your closest family. Have you used? Charity begins at home. Have you used? Have you used at home is Ramogi Mbakindano? Have you used? Yes or no? Aoyo. Oh, you can't use. Auzaga. Gimatemo wacho eni tanga ine gigi mawuok e dhogi sama iyo wang. Nikech sama iyo wang ni endi inyalo poki wacho weche makata mana ini won. It's either nyalo ketho ni tich. Nyalo ketho ni keny. Nyalo ketho ni kata mana osiep.
sama ng'ato iyo wang' kanyo kuma koro ibong'e adiera mar ng'ato ok anya wuondi nikech ka ng'ato iyo wang' kanyo kuma obong'e sie adier obong'isi ni nyathi nyaka basebet ga kapandi asebet ka kanindi to kawuono to wawuo omiyo gima ng'ato wacho ka iyo wang' osebet kogombo sana mondo ng'isi lakini thuolo no endo pok oyudoga omiyo koro ich wang' no endo ema koro dhi timo mondo ng'isi ang'o gima ne nitie chunye jathum moro wero niya ich wang' biro miya wach ni wach mok donji adwa wuoyo gi dichuo miluongo ni Yusufu wan dhano begi nochweyo gi mana gi Nyasaye to sama ne Nyasaye chweyo dhano to nokuongo gi ng'ama dichuo nong'e gimomiyo nochako gi ng'ama dichuo manyiso ni un kaka joma chuo une chuny Nyasaye une monego bed ni uuzawa udwoko wa chien lakini ka ng'ama dichuo te masira ne ni malo moingo kata mana ng'ama dhako ok unyal dak egine keny ka nyaka bedie gi dhako malelo gi dichuo mamuol eka keny ne dhie maber to kurado ni ute unjo mamuol e keny ka hakuna pia mtaenda omiyo Yusufu dog ne jaodi ni setero dhok anto to be an ka an Julieta siwezi kuwa na stress nikech kikwano jok mosenyuomi nyathi nyakach niko ndani tena na ng'ombe 20 online lakini hawa ng'ombe 20 online kama unailwa na mgongo ng'ombe atakuskrachia nitaenda niskrachie na pembe na tungu yake iko wapi ama atakunang'o swali producer tafadhali inakatika kwa uza nyathi chien yes koleus belo namba riado mara de kayeni mam kendo mogik nitie gik moko adek motegno mamit ahinya dier piny mala ma Nyasaye nomigi nikech kionge kata gachiel kuomgi to imbe winjo ka nyathi ma nyako misero to penji ni who is you are incomplete who man are you ka who to you ka who number 1 new love new very new yes number 2 money say it again number 2 money yeah shout money good mbesha cheddar number 3 number 3 gossip gossip you're very bright na difficult nilirauka by the way na hata afternoon classes yes sikuhepa nilienda hata kama ni math stroke chemistry nilikuwa na dosi kidogo naamka ko kamano to bede ng'ama kinge mabe ni suchi ok ber ahinya otherwise to lam Nyasaye ni please Nyasaye kikituo na mwandu niko na sura otherwise lakini nipe pesa ingeni ka ingi sura ma otherwise to fuko poto you're very handsome ayonekani you're very handsome to ka in very handsome kendo sechego fuo kilungo ni mbanya kain rafuo ya mbanya nino tabere yawa what did you say upara ya baby forehead nino karonge Belo ni endio te roho mar cho kumilongo ni Sweden wangeni wuotho Sweden kumora de gidi chuo mmeo machalo chwarni iluongo ni Adrian Adrian mineno ni endi achiel kuom jo pesa machalo chwarni bunge ma US kacha sande kilose wi ute gorofni mineno mopangre Nairobi ka apartments en godo madhi 900 kilose wi mtoka ngani omeoyawa gari mtoka to kaka ma nyamburko onge mtoka modonje fashion kata ma old model ma new model medium model maonge go entie gi mtokni Toyota yani mora ma yani onge gi Adrian onge go ngani omeo ngani kunego bede piny ka unego huyo ameshinda hapa Otem planet machi anaenda planet nyingine tafadhali up to ingo kat up to oingo odhi kata ilu rango Pluto Otem Pluto kata Mars kilose wi pesa koro dungne mano tungu nikech pesa rome ma bank ka olon kuome nyaka kapet mo pidho piny money pes yani
he is working on money. Ikoni banki inachukua loan kwake. Engi pesa. Nyathi chenka chel koda koleus Adrian mineno niendi. Nitie mtoka moro ma no donjo fason. Okay. 270 billion. 270 billion. Hapa ni wamedo bed zillion. Billion no hilo. Tafadhali weka zillion. That is the latest car. Modern your fashion Sweden. Kurkete zillion. Aya. 270 zillion. Amina. Adrian openyoni what is money? Ochako openyoni what is money? What is money? Showroom. Odhi kachachande to cash. Ngamo me onedhiga showroom kusikelo ne. Ode kene. Oko dwa jok ma wuonde ni kia jok ma dwa chamo pesa ne. Kendo sechego very strict gi pesa ne be. Kendo sechego nyeo mtoka yot sana. Kabisa. Owacho ne ngano nifungie hii. Nifungie hii Prado. Kendo jok maniga gi pesa kiega negotiation. Why? In negotiation. Ingise ni 130 trillion hiyo tu surely. Hiyo tu. What is trillion? To wuodho. Gimotamu Adrian en yudo dhako. Ya Nyasaye ok miti ayi. Adrian osebet kamanyo dhako monyalo dak gode keny mondo bede gi nyathi. Adrian hana mtoto. Adrian hana bibi. Adrian akotuna mama yake na yeye ni the only son. Nyathi achiel. Only one. Makosa senge kumantie. Okia kumudwa tero pesa, nyako moro mosero, to kare nitie tik moro ma Adrian nitiere ga godo. Uncurable. Makato setemo nyako hospital machalo nade mondo daktari othiedhne tuo mar dum. Adrian okwe dum makobet kodi anatupa 2 minutes. Adrian anatupa. Siezi pumu Adrian anatupa. Yani pesa yezi toa rufu. In the meantime, Adrian wacho ni ngama nyalo yieda kode kaka dhako. Afomelia rufu. Number 1. Okidhi tiyo pesa mora midwaro. Adrian anaenda kupatia. Number 2, kiye minyuolo kode nyathi. To kapata kata mana Sweden yote, hiyo itakuwa boma yako. Osetemo Kenya ka. Poko temo. Ka. Otema Kenya ka. Nairobi ka. Adrian menyo. Yasio cheng mi apache. Beloni, adwa penjo mam. Yes. Same the Sweden. Yes. Me choko Beloni. Yes. Beni bede gi Adrian machiegi. No, be honest, don't sit about you. Kikiriambi, adwa ni wuo maber. Belo to yene riambo. But sani koro. Owacho tadir. Belo to sewacho. Koro makinda kode. Gal talk. No way sime. Nen gi business meeting. Okay, correct. Ma ok ni dung ne momi wuo. Yeah. Okay. To nu wuo simu. Yeah. To dino onge meeting. Bedi timo kode interview mondo nyisi shida machande ni. Why not? Bedi bedo kode. Yes. Me do bedo. Nyathi ochien pesa Bedi bedo kode. Machegni. In fact, that bet kata mane bamne kan. You are the number one candidate ma propose. You're wicked. Who sent you? Nikwara mogajua especially jo nyakacha dwa kono kenda dwa konyo nikech nyaru ng'aunwa ng'e nengo ni 10 million mondo nyakach o settle down 10 million. Wantiere gi wuoyi miluongo ni Adrian e gwenge mag Sweden momeyo kachwarne to shida en dung to ne ok giromo nikech ne en ga appointments jo momeyo dich ni ga appointment ni no miyo koro kenyal ngade lakini no time via phone but debe ni en machiegni apa no dhi purchase 270 zillion kaneno to dinok mano de giromo gi Lin meaning ni en ready mar bedo kode dung cha is nothing. Lin tafadhali rudi Sweden jotelo ayima kumbak ndalo for the I think a week is enough. I can hold. We can help each other. Naweza sikilia mbak ndalo mimi na Koleus
tafadhali msaidie Lynn arudi Sweden kwa Adrian. Unaniuza tu hivyo mama. Sikuuzi. Unaniuza tu hivyo. Nakusaidia. Punguza jam. Punguza hata na mtu wa Sweden. Adrian Kikchandre. Okaka vacation obiri Thika Road ka. Hapa tu Thika Road. Atapata wangapi? Watatu. Kunuka tu. Bonus. Kunuka Harufu tu. Unaweza mwenye ananuka. Kama nguruwe anacheza kwa matope na tunatoyo. bila apology. What are you without apology? Na kuku inakula ni? Gweno chamango? Hey. Tigo kiyudo ka gweno go somersault koro e gidene. E grill kama. Gik mochamo ka be koro wiyu go yote. Pesa. Yenye naenda kununua nini freshener ya mguu unaweka. Viatu kiketi freshener. Katiba itasomwa. Hakuna shida. Katiba kwa bed sheet tutaweka maperfume susu na freshener. Bed sheet na sasa kwa mwili. Si kwa mwili anaenda kuoga na rudi tumepaka inaduma. Hiyo ni harufu haiishi hata ukioga. Mama, tutava mask. Belono puonjo wani Nyasaye okumi gi mora. Omi ariyo to tuoni achiel kata ariyo moko. Kamano. Lazima kuwe na weakness. Yes. Yeah. Hata kwa belogi kanyo. You guys you will kill me. Unasema tunavaa mask. Nyale. Baby, yes. Baby, mask. Hey, kama ni kichwa ninaruka vaa kofia mavina ama helmet. Yes. Hata kwa belogi kanyo na kwa mudajua kenda ka opera ni dia chiel kachiel. Adira chiel kachiel Stella brana nyarochien. Koro ngiso ni kawuono chieng' tich ang'wen. Obago ni watu wak machalo. Nyadende ni pod gwenyore gi gweth nyakwara Ramogi wang. Ingeni sama jowa wuok odhi pinje maoko, kija lendo, kija mpira, kija tuke, to ji duogo ga gi medals, duogo ga ngo. Lin duogo magi belo, to belo wawacho odiochieng' to kalo. Lin, one of these fine days, duoge gi gimoro ma wanyalo chung, ma ana wuona chung mbele jo Ramogi ka. Takone gini jo dalawa belo omiyo wasemeji kutoka nje. Osegwenyore gi semeche. Nigeria shikwengwengine oya. Otoro gini nyisho oya loka kodi. Oya Adrian. So koro gimalit no oya Adrian ge pesa. Ni ngwech Adrian. We will ni pesa. Use money to get money. Use money to get life. Ero kamano lakini tiyo tich matek. Nyakwara Ramogi jua kawuono tich ang'wen luongo ni TBT kama nene. Odiochieng' ma kawuono nitie wach moro mane wawacho ga kaindi. To wadwa nuoye, omit tweta. Nikech ing'eni wa approach mothers ang'owa? Mother's Day. Mwadwa appreciate mine monyuolowa. Kata moko nyuolowa to ritowa, to bedo kodwa. Mond liete ma bende bedo gi nyithindo. Wantiere nyaka gi nyithi kiye moritgi. Joma orphanages gi. You know, miyo en ng'ama important sana. Chuo un important. Lakini wadwa dhialo joma mine. Kapok wachope Mother's Day. Nitiere mama u, dau, wayu, nyaminu, kata miyo moro mane dakgo, to ne ga duoka. Mama, koro in mama wa? Mama, aket simu ni kanye. Dikete buo tanda ma ininde. Kero beki. Kete wiyaka. Tuona kete kanye golo? Kete wiyaka. Kete wiyaka. Aduoka mane mine wamiyo wagaindi gi weche moko mabende ne giwacho. Mamit to malit makawuono. Kiparo to samoro nyane wacho ni mama cha bobede, dayo cha bobedie. Ariyo deka uchiel nono mane namba mar ote machuo. Kinyalo nyiso ni mane mamit waparie. Samoro ne gisenindo, samoro gi ngima, samoro giti ma ging'iye ga dala kacha samoro wang'e onge. Owinjo mana duondi nyakwera mano in. Lakini kiparo gik mano wacho to ne mit. Wadhi e yweyo kwa waduogo gi kama nene. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000.
Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Anyasaye wonte koa ye ikele gweth kumwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato abed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811*273# to get Kenya National Anthem. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led handmade enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Let's go! Ngeso kangeso encheng morne nyithindo. Chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso saa 3 otieno e mine wacho. Machigni kendo nyakono mga juang kamora mara maintie no ageno ni iyudo wa yo makare kabisa kendo Ramogi yudore e yo maler kabisa. Pod wantie e chenro man bak ndalo wadodonje twak mar kamanene.
sama koro idwa gonwa sim, idwa oronwa ote mang'eny kabisa kotenore gi twak ma wan go kawuono. Ang'eni king'iyo e wang' jowi piny kanyo biro neno topic ma kawuono mana kaka Stella osenyiso wachin kanyo. Kapok wachako twak adwa ni asomane ote moko 2 3 6 kata, lakini kapok achako somo ote adwa mana paro ne jogo ma oro ote mag Ramogi Radio, nyakalondo mar Ramogi. Namba mar 23600 2 3 6 no. Ok en mar Ramogi Radio, en mar TV kae. Ma kioro ne Lydia Koth ka. Oko be nenogi. Wane moyudo gi kae to be ok wanyal somo gi. Koro ogore mana e Luanda. Aneno ka ng'ato oro kae ni Helin nyaka belo liet pass. An vero nyaro lare secondary Ramogi bere rainya kamano. Aneno be ote mar Ramogi TV jaote Millicent kawok Muer Upanda Siaya County. Aneno umalero kamano jo Muer Upanda aneno kuwok mate kabisa. Sophie kaya katito Ramogi TV na bamba tena sana winje kendo ainya umora mateko wada ero kamano Sophie kanti katito jo katito kauru mos hi Ramogi, I'm Lizzie from Oyugis. Aneno umaler kabisa greetings to my friend Godfrey and cast to all conmen. Hey otek wanadeni. Bas Kolona kupata poa. Mini Albert Kiboga from Migori nasema pole kwa washabiki wote Ramogi kwa kupoteza mmoja wetu Brian Njugu. Ero kamano wacho ni rest in peace Brian. Ero kamano Albert kantie Kiboga Migori, asante sana. Ramogi TV Kolo Stella Gilin Ramogi no Mbakndalo Kani Imbo Nyamonya Balozi Onienga Kenja Imbo rest in peace Brian Njugu Mos Makende. Ero kamano uru ne jogo duto ma oro ote mag Mos ne achiel kuom Brian. Asanteni sana. Bas wadhi ote kaindi ero kamano antire gi ote kaindi mar Rosie Nyateng. Owacho kanendo ni matek manade ni an napenjo ga ni mama iwacho ni akela ng'o to duoka ni kel meru nyathina. Stella Mosna Glineus Mosna Kuleus ahinya wach Brian emobwogo wa lakini wakua ruoth oket chunye kamo kwero kamana ahinya. Vitalis Ochieng Woodgame Karari wacho kama ni oimia aparo mama na nyaginera kane amodo yien makelo to apenje ni koro aketi gi kanye to duoka ni wenge ni madongo go kinego kama diketie yien to adieri kama chunge to en but ot kama yien moko nitie. Wacho ni moduogo nyier mana kende oduogo laugh at himself. Ero kamano Benta Uma wacho ni sending love Mosna nena Lin kanyo anadwo kama na yudo ko wuok kuom minwa en ni na penje ni mama imadho chai ga ng'ono duoka ni kikombe rume ot ka nyathina urumo te nokachaka penjo no endo kendo. Ero kama na hinya Mako Ten Calvin so nyisa ni odiochieng ber atimo mana mos ne tim nyakochia kuom tho mar Brian MCA nyasayo ket chunye kamo kwe. Atiko ka indigi ote mar Brenda Nyarkindu Bay. Brenda nyisa ni hai Nyarochieng, my mom used to shout akisikia umeangusha vyombo okoli ni to atoya kisetoyo ibiro toke lweti nyathina. Anyway I really love her. Ero kama na hinya Korako ni endita neno ka thoth nikono gajuan ka indi bende pod oro mana ote mag Mos Makende kendo gi kwayo familia no endo mar Brian mondo okaka chuny motegno kindigi kima bene masiro mako gi kanyo endo. Aneno ka indi ote mabende oro koda J Calix otoni mama nasikia njaa. Alafu mamangu ananijibu unasikia njaa na uko na maziwa kwa kichwa. Yawa Abraham Ochengo wacho ka indi ni clean mano mama nakoro imaluonga ni clean biane ka nyathina to ambe aduoke ni mama asebiro clean dhiom na pi mano koro mama osechiemo dwa pi modho to ana unapenje ni mama idwa pi marango to mama nangisa ni dhikel na pi luok emesaka adwa luoko denda. Vincent Kajombo wacho ni fantastic osiepa Mosna Stella Brenda Kachel koda local instrumentals. Minzoni aka indi wacho ni Lin an aduoke maparo en mama okayudo pesa kamikete to mano to koro nodhi penya ni ana wuona an ga muofu koso ntie kaka nochweya mopogore. Larix Mado wacho ni kapo kidhi nyime Lin wantie gi sim kama kasim. Ramogi TV hello. Hello. Yes, machiegni ahinya. Naona hiyo asiana wanaongea hiyo. Karibu sana hapa tunazungumza na nani kakangu? Huyo ni Vitali Msukuya, Vitali Msukuya. Kutoka maeneo gani?
kutoka sehemu za Matungo ile inaitwa Dunganyiro. Shemeji. Dunganyiro. Huko ni kwa mashemeji. Mashemeji, very good. Asante sana. Mimi nimefurahishwa na hiyo kipindi sana. Asante sana. Vile wanaongea ingalau sikii tujue lugha. Lakini ile maneno yenye tu wanaongea na sura zao zinapendeza. Unasikia mzuri? Najisikia sana. Nataka niweke ile muziki Omore. Okay. Omore ama Kodeda. Nataka tu vile wanacheza. Haya, shikilia tu hapo. Unazungua nivaa zile nguo za red, nguo ile za red. Haya. Waambie ile kwa red za red hizo. Haya, sawa. Asante sana. Shemeji Ramoninya kaenbe winjore Ramogi TV. Lakini poch gipako local instrumentals. Nikechudo ni jok moko kuwinj dholuo lakini gimedoga mananeno chino mar Makdalo. Omio wahero kabisa mashabiki wote. Tunawapenda pengine usikizi lugha yetu ya Kijaluo lakini kila wakati ambao tuko online show ya Makdalo wewe mwenyewe wachukua remote yako na unatazama runinga ya Ramogi. Show ya Makdalo. Wacha tuwagusie topic kidogo. Gusia kwa Kiswahili. Tunakumbuka leo majibu ambazo wazazi wetu walikuwa wanatupa kitambo sana mama. Alikuwa ukienda kurudisha kikombe, mama niweke kikombe wapi? Anakuambia weka kwa kichwa yangu. So majibu kama hayo ndio tunaangalia leo kwa kipindi cha leo cha Makdalo. Bas. Donga wacho maler. Ai wacho maler. Kelgi moroa. Lewe otutini. Nadu anu tutini. Awajasikia nyalono wanege. Mogi kandi imbongo ni Sharono Chienga. Otoni yatinya kachibelo mora maratari mosna celebrate nyaro Chieng mwambia anakaa vizuri sana. Asante. Otoni mama nepenja ni mama napenyo mama ni mama ni akete kuneawa. Toko na ni ket widau. Ma setieko. Tirigi dhika udau mamwalo. Idhi mos gini mre. Our mothers, what is wrong? Bas. Hey, Lin Ramogi Stella Kachel Gikolo ma moi rap kantie Homa Bay Nyawiso. Mine machon nedwoko giricho mama aket ndo kanye ketenge yaka. Andano jijo marke hancha Ramogi TV chopo nwayo makare kabisa belo mit kendo mit maratari. Stella Kodlin gidije kolano koth Diego Costa wood migori kata chuor Lin. Anaparo kane asegonyo dhiang to apenjo baba nani atue kanye odo kani bitue tienda ka. Bas kadonje ote mag Facebook koni Eric Warega. Jakagoro mano kaka Lin chamo miel yawa mano ja celeb anyway aworo thomone go Brian let his soul rest in peace erokamano Eric Ruth Nyathio Chien Kolomos nanyar kanyifaya kachel gilini nyakach mimi sina pesa. An kana penjo mama na kanyalo dhie support gi wuoche wuoth to noduoka ni mano wach ka baba oduogo oyude kionge to ibiro moto ibadi to kaduoka ni donga se moto to tuona ni we mino koda wach kaputh sechego to okana kata wanchiki ngate line Ramogi TV hello. Machiki nenya tunazungumza na nani? DJ Kolona unazungumza na Judy. Karibu sana Judy, ntie kanye. Uko poa? Niko poa na wewe? Lin. Yes. Lin mambo. Poa sana mama uko aje? Niko salama salimini nashukuru Mungu. Nyathio Chieng. Naam. Habari ya wewe? Salama sana. Uko poa? Niko poa. Wewe unanifurahisha nyinyi wote haki. Twashukuru. Tunakupenda. Asante. Alafu unaona mama yangu? Mama yangu sasa nikiona kama anakula kitu mdomoni alafu nimuulize mama nini wewe unakula? Ananijibu nakula ulimi. Sasa ulimi ni chakula. Alafu mimi akishanijibu hivyo naudika alafu natoka karibu na yeye. Kwa sababu mimi sijawahi sikia ati ulimi wani chakula. Lakini si ungejaribu tu kukula ulimi. Hapana, ikuliki. Singemwambia mama, ulimi haikuliki. Amezaliwa huko Kadongo Kabondo. Wacha nimsambaze
Azie salamu akiwa Nyakach Kabodo. Huyo ni dadangu. Yes, ni dada yako. Kumaanisha wewe ni mtoto wangu mama. Asante sana, nawapenda nyinyi wote. Tunakupenda sana pia. Asanteni. Alafu wote nitume pole zangu kwa familia ya Brian. Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante sana. Asanteni sana, muwe na siku njema. Nawe pia na uzidi kutizama runinga yetu. Na wasikiza tu ya 1 hour peke yake. 1 hour. Asanteni sana. 1 hour. Judy ni gipachi moro. Into in gipachi moro. Wamor kodi Judy erokamano. Nyagemi ala wacho ni mama ere pala ni wiya ka. Odiraja lamo wacho ni aywago Brian njugu to unto umora au kwa mor nyakora mugeji wangu. En mana ni chenro nyaka dhi mbele. Brian be waywago kanyakla gi chenro makawuono nyakora mugeji wangu. Kidwa oropole mari iora orayo mukwe. To chenro be dhia nyime. Erokamano Odiraja lamo. Juliana nyar Alice aneno maler rwaknauru brona iluongo ni Steve Nyakwaragai rwaknauru e budho makawuono. Waserwake erokamano Juliana. Lizzie Louisa. Gik mondiko kanyo ka understand maber. Mercy Lopez, mama ket chiemo ni e tol. Oyo keta piny mburo cham ang' nucham wuoru gotieno. Ya mine wato bende. Ket kanye. Keta piny mburo cham. Ang' nucham wuoru gotieno. Jonyuol nani kaduoka. Ote nitire kaini mar Fred Ndwer. Wacho ni en komiyoga mama gi pesa moro. Koro kodok no dhi kwaye mama chula pesa na cha. To koni e nyathina ambe chula chiemba mise chamoga. Wacho ni rest in peace nyarotiro. Erokamano ahinya. Henry Opeyo to penjo mana ni yawa penjo ujo mbak ndalo. Ramogi Night Kisumu edition mana kuja lini. Hiyo tu. Aya jotelo winjo. Nyaro chieng Maxi. Ngato nitire Ramogi TV hello. Hello. Machiegni ahinya Margaret intiere gwenge mage? Awuoyo gi Pia Tabena kwa Bidori. Machiegni ahinya nyiswa nena ni naduoka mane minyalo paro kowuok ir mama Dani kata Waya. Margaret we winjori. Alakalo paro buko mona okubanga na. Duoka ne volume mondi okadwa ni monda winji kiwuoyo kocha tambe kikiwinja. Duok volume. Margaret angadi. Bas, Nyakwara Muga Juang sami watol kaindi. Wadwa ni mondo wabede joma. Ingene jaluen ga janyadhe. Ngamo somo, ngama winjo wach. Wainyore, sami ngini wuoyo no to wan ma itwa ka inyore. Warwako gigo molos gi lwet dhano. Inyo itwa. To wan bo kwa winji maber kuro. Iwinjori tacha ka winjo duonda ge kocha. Oroma ge ka omit mana ka ini miwinje. Anto samoro rach na saidi. Ka okamano wadhi nyime. Yes. Kapok idhi nyime gi ote makema kage kanyo. Amako. Ingeni nyithindo bene pimo wi mine gi sana. Itingo kikombe lweti tipinyo mama ni niweke kikombe wapi? Okombe kitoga kule. Emomiyo mine mabene duoko kaka gidwaro. Ipimo wiye. Yawa. Mago pimo wi. Kichrak samoro ni oko. Ingeni setting manya dala chon chido karak ni oko ma iluoke sende tiketo kacha. To kata poko luok gito ngao gi gamalo mondo kik buogi nang piny kae. Then ini nigi kikombe se madho nyuka. Tipenyo ni mama aket kikombe ka. Chinge maber ni mose madho nyuka iluto ga epi. Yawa. Lakini achich ni jonyuol machon gi kintie similarity moro. Cheka kaka benene gi chalga in one way or the other. Nikech aduoka gi ni winjo kwa kuom min Kolo, keni chaki winjo kwa kuom min Stella, chaki winjo kwa kuom min Linus. Akeni nentie kaka bene negi tudre. Negi somo e college achiel. College magaduoke. Agulu college kapok gidhi kotera para Agulu college ni ne ipuonjo gege kama cha. Dhi nyime nyalo chiege. Aya, Emily akinyisa gidho Kiswahili kanyo ina maber ni mamangu alikuwa kitoka anasema msikatie ng'ombe nyasi. Nilirushiwa nitazipeleka hoteli. Eti nikiruhusiwa nitazipeleka hoteli.
Na mwende mzurure huko nje, kijiji yote ijue nilizaa watalii. Watalii. Don't watalii tourists. Di ura dia kuruba. Mondo jogweng duto ngeni anyuolo. Tourists. Gidwa hi. Wasunge mobiro bai. Marvel Movin. Wacho ni niko locked in from Kisumu dala. Mama nane nyalo nyisi ni ero awuok adhi chiro. Ani we ma ok modo yien mitedo go. Moto mondo wachwak lith luete ni go iko. Ka okitimo to Orlando dwanegi. In samoro koni kamano len tiparo ni owacha dier. To ni angi we moto ondango watedi gi lith luete. Koduogo ten del motimo cathedral. Evelyn Valina nyisa ni #kamanene Stella shingmuro na penyo mama wa ni mama kawuono madho chai gi ang'o. Noduoka niya okombiru me ot. Ini go kombe gi chai tipenjo gi mimadho. You expect no nyisi dira bon or wa. Aya tiko ka inigi Wamera Sawege. Nyaro chieng minwa miluongo ni Masi nyare Wamera. Kani apenjo ni mama ere mowich to duoka niya bigwel mai wiya kani ndi nyathina. Wacho ni mos na Nyamawera Simba Nyiri. Kasto wacho ni may perpetual light shine upon Brian Soul, best actor a show mar Nyarko Chiero kamano. Korako ni no iluongo ni nyadendi iluongo ni Brenda Lynn. Otoni an napenjo dawa niya. Dani salad ni kanye. To duoka niya salad amadho kaendi. Seche go to salad ni kata mana kabat. Dani jalendo mantie TV no eno wacha ngo yawa. Okawinjo mabe na tedo. To dawa nyisa ni nyathi nyakachi. Doje TV no. Modi peja jalendo ni luongi ni long live to dawa manendo lea nyar kapuonja. Mano Brenda Lynn achaka neno kaendi luongo ni Gilbert Omolo to ni nyathi nyakachi moro maratari. An gima nyalo paro to en mana gimoro achiel. Ndalo machon mabende ana won na sero sawa dole koka ne dola. Tiyudo ni sama miyo kata na mana oyuda kachungi nyarwegi kata mana kor chiel. To mama nane biro ira to ngisa ni Jakobo sani pongdi ineno ka lweti no pongi gik moko sawa inya nyombo adwa gik Maxim nyanyagachi kama watie kod ngate ya mokanyo endo Ramogi TV. Hello yes machigne inya mano wini kaya Mombasa machigne inya wini Mombasa rio nade Mombasa rio maber an kana penjo waya ni waya ora pesa sikuli kija puoi ero pesa teno ga teno uya dipilo dikayo bweka aduoka molingi niluonge ninga waya nilonge ni Margaret kaya nyakati yani nyanyakati yao emomiyo luongo nyanyakati bura ero kamana enya ero kamana Adi mbele kaendi koda oteno endo mamendo koda iluongo ni wuod Akoth nyane machacha no wacho mabeni sama min gi oyudo kochungi nyako e kor chiel to no nyise ni lwete ni opong sawa nyiso ni nya nyombo adwa ni kaw nyako mine no chungo do no endo chakre kawuono kichieme oda dhi godo mondo chak godo dak to nyako no kaw ko wacho maber to no rodho nyako no endo kabisa bas nyanyakachi pani make maka gikanyo ayo ka director wacho ni wadhi wayue matin ka waduogo to idhi nyime kendo imaka kamiwe no idhi go mbele nyakon moge jwang oyieni be oro ote mag mos ne achiel kuom iluongo ni Brian Mowewa inyalo oro ote mag rest in peace oyieni timo mano kopogre gi mano ornwa ote kotenre gi chenro ma go kono kata twak ma go kono makawa paro aduoke mine wa machon medkete bana Ramogi TV.
Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Palamino chiena tanora mojonya. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Bani nyathina, arus mari nosetimre ka. Koro wan nyaka wayie gi gimoro amora to abed gi luor kuom gik motimre. Koro nyaka wayie gi kaka ngima bro chalo. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Johera mag chenro mar Nyarkochia owito jatugo Bodo Duncan Odhiambo mong'ere kaka Brand Jugu mano owito ngimane okinyi ma kawuono. Piny Kenya romo gi piny Somalia kod Ethiopia e yore jiwo tong' pinjegi. Eliud Wekesa motisore ni Yesu wa Tongaren ochwale doho mabongo makalore kod puonj mochiwo. Erokamano nyanya koro magaji wanga komkete e wang jonendo mar Ramogi. Kideny mar ariyo kendo kideny mogik mar mbak ndalo. Kabani kawuono ni en odiochieng' nendo mar tich ang'wen kuma koro wapako ni en odiochieng' mar kama nene. Waketo ni pado manyachon, puonjo mine wapuonji en puonj manyachon. Kabende waparo gigo manene, luwo kitwa gi timbewa mane chendo nendo mar mbak ndalo. Nwadhi mbele kaindi koda ote. Aneno kaindi ote mabende or koda awuor nyar karungo. To ni aparo chieng' mane ondik na ni repeat class 7 next year. Mano awuor nyar karungu otwoni madhe na niluongo ni Jackie Ben ne owacho na ni Ahmed mana nuoyo class 7 no mana ni yawa erokamano arado gi mok radgo Esi Adams Yufi Adams otwoni ana won ma ni mapenjo mama nani mama en sani orangocha to mama naduoka ato dipar to pod into to an dipar to iniwon to pod ing'iyo ajikona bundi ko ondiko nyaka ket wang'i odhi mbele aneno gini mogik to Rino Dhiambo tuoni nyathinya kachimoro maratari anawuon nasomo school moro yovi iga kocha chande to nokariek ahinya sama koro skunde ni loro to kadok gi report form to nabet ga kamoro chiel tarucho maxina nikech mama na ng'iya ga condition to ng'isa ni woda ami gimoro amora midwaro omiyo kibiro gi less than 300 marks to inwon ni ne minwa ne rodho ji nyathinya kach lakini ana won to nayudo ga 240 marks and below nitie odiochieng' achiel mabende namedo marks na mobedo 360 kare mama na ong'e performance na kaka chalga okayo report form kadwoge ot to miye chiemo maber to bang'e ng'isa ni nyathina miya report form to ka miye report form to neno kaka a perform ayudo 360 openya ni nyathina ma bende result niko sikao mar jirani to kikao mar jirani to duoke nyathinya kach nyaka kawuono okachaka ruch
Maxina nodiema mochako luong nyaka jogweng mondo med rodha nyaka kachiel koda chief. Samina lose kodini kata mana nyathina ok nya wuonda Maxina. Opuonjore malongo. Bas. Wuonde. An be konyan gi ote mar Felix Senior Woda kala kantie Gilgil wacho ni Ramogi TV kara joma noneno mine gino winjo matek ya rest in peace Nyaugenya maminwa. Ramogi TV an to binya kwa raminda mar milenye mama ne nikipenjo ni chae ni ikowe gango. To duoki ni ikowe gi kikombe. Tamara Avril Weshi mama na kanipenje ni akel ni pi luok kose onyisa ni kel na kata mar batiso. Koro apenjra ni pi batiso to adhi golo kure. Bas Kush Tracy wacho ni minwa ne tedo kasto omoro chumbi. Ka watemo kone ni mama to kawuono chumbi omore chiemo to mama wacho ni thiu chumbi ok idong gi chiemo. Mogi kantie gi ote mar Atize Nyakana anto adwa mana oro ote mar lit koda kuyo ne family mar Brian Njugu. Nyasaye oket chunye kama okwe lit to lit ndi en adiera Atize en lit sana en lit ahinya ni uchungu saidi. Podwa medo yuaga achiel kumwa wan be wan gi lit nyakwara mo yachwang en mana ni tich nyaka dhi neno ka wachake kacha chande wan be no ingo wa mi neno ko pandwa matin wa yuage olit gadiri nyakwara mo gajwang. Judy Anyags nyisa ni happy dark Thursday. It's a happy dark Thursday as we mourn Brayo team Nyakochia poleni sana. Stella an niko nani adhia moti ka okamoto tang ne chwak lwetena kasto Stella Mosna Lane kabisa kachiel kod DJ Kolero kama na hinya. Ante gi yote kaini mar Meliza Odhiambo. Meliza nyisa ni mama wakano wuok ni winjo ko wacho ni ero ana wuok aweyo nyoyo e jikona. Wacho ni ukwangie kaka udwaro kinyu madh chai gi wiye madongo dongo go. Nyoyo weyo ukwangie kaka udwaro inu tugo tudugu juko to dhi kiny inu madh chai gi wiye madongo dongo. Ero kamano Adrian QP wacho na kanyo ni na mora an Adrian Odhiambo mama nakane ipenjo ni daki tuono nyoka tokone ni baba utiyo kasoni suga. Ramogi TV hello. Machiegni waloso gi nga? Wuoyo gi Margaret awuor abinya. Margaret nitiere gwenge mage? Nitiere Migori. Ero kamano. Migori iko sawa? Migori antiere yo mijo ne mingege. Awinji maber. Nyisa ni nadwoka mane minyalo paro kowuok ir janyuol. Kapo kakela dwoko aero utane ne kaunto kuhera. Ero kamano. Nikech asika kuja singa kudanjo kodonjo kipendo umado. Anadwoko mana ero. Baba wanochweyo kapu. Kata abe kuro nani chiyo kapu. Kuro chiyo mkora ni tikela ne. Ina mane wabaro vote chande. Ka adwoko ne wanyalo kaneno pino to kona ntoke ka wanga ni dhingi. Wacho ni kamari ok ne nti ka umare. Ka wanga moda dhi angigo pino no. Koro ka medo on top of gimake wacho. I love you so much. Aneno ka uto kuhera. We love you back. We love you so much. You really love me. We love you so much. In fact, we are many reasons. Next time when I call, you respond to me, please. We must. Yeah? We've had you. We must respond. Okay, thank you so much. May God bless you abundantly. May God bless you too. Be blessed too. Joneno wanengo ngeni waherogi. Kabisa. In fact, mondo gingeni waherogi, emomiyo pile ka pile okwadwa ni wabare. Kabisa. Mano number 1. To pile ka pile nyaka wangeni wakelo ne gi chenro mamorogi to kendo mapuonjogi. Kabisa. Yeah, we love them. Kabisa. To kendo ka gioro ote ka watemo mawasom kata ko wasomo gite watemo ga sana. Yes. Wamako nyaka simbe. And by the way ka gionge to waonge. Nikech ka ingeni ka gineno ginene chenro ilore alora. Yes. Ote moromora kae sana. Angelina Alphonse wacho ni hello Stella Lynn Gikolo. Aneno maler wadadawa kane ipenje ni Dani adhi twe die kune to nyisi ni kawuono to kikitu tergie bungu kawuono pangie kombe aboteno ne gikuona. Panga kwa viti. Aboteno ne gikuona. Yes. Hey, mitu mara tari.
Twedi kanye. Pangi kombe. Pangi kombe. Angna tedni gi kuoni gi cha. Ingeni manu yuko kamos, idhi twedi keri. Ne okipenyi ni dhi twedi. Hey. Susan Kerry, mama nyukani wako ogango, odwokani agwata. Hey, Muga Evander Neviski, no chenro kantie Dandora Fest 2 yote hai. Chon kawa tindo na penjo minwani mama kibrit ni kure, nodwokani bimanye, etie wiyaka endi, entie wiyaka. Antigi begi yote mar Sharon Helen O. Mbele pamoja from Kisumu. Chon kane wapenjo escort gir madho chai, to mama wane duoko wani en kodo kombe modhuro, moro mwa madho chai. Mogi kantie gi ote mar Lin Nyakwar Gladys. Koro awuok adhi chiro kikumoti, wang nuted koda. Mama wa madho chai gango, madho dhogo kombe, awuoro nyage. Ramogi TV lo. Hello. Machiegni nyawalo so gi nga? Oloso ga Alice ka wuok Mombasa. Machiegni ainya Alice. Miwad woke? An mama John kana tedo chapat. To aero ngwenyo ma chapat batinta danye wi pan. Chapat. Ako mana ko odio lota gi pan ni pap. En kendo no ko wuo. Ha? En to kendo no ko wuo. Oko uo, ongi amra kando ko chapata, anda nye wigi, daka chia, po mako mbanya luata gi, ndap. Mosi ya, mos. Hey. Haya. Ero kamano Alice. Ano mosne, Brian Jugu. Ero kamano Alice. Rest in peace. Thank you so much. Haya. Korako ni endiane no ni kush Tracy. Otwani minwa no tedo. Kasto moro chumbi, kawatemo kone ni mama ya watu, kawuono chumbi omorore chiemo, to mama wawacho no wania. Thiuru chumbi oko, idongi chiemo. Koro inemine, akliju, cham chiemo, chumbi ti thiyo. Vedna, bewacho ni my mom used to say, mama wacham chiemo ni. Otwani, anawo ngisa mwani, mama wacham chiemo ni. To mama naduoka ni, kiko cham? Di ucham lumo ko kacha chande nikech kata mana dhok madhi chamo lume maonge. Lavenda Churchill wacho ni nyathina no endo kik uluoki, mano mama ne manyise ni nyathina no to kik uluoki kawuono, adhi oro ndege biro ome aluoke mana kenda. Ero kelna pi. Kasto ipenji ni pi modho, ipenjo ni pi modho, to koso pi mane. Kelna pi mar mtaro, kieri luok godo nyathi, kiero bimode. Mogi konyango Sara, otoni hash kama nene Lin mosna Stella kachel koda kolo. An mama nane wuok e puodho, to ne onyalo kwaya pi. Ayo to ne apenje ni mama, aom ni pi modho koso luok, nikech ne yudo ka otimolo e tiende ne kanyoendo. To ne oduoka niya, mana ni ini wuon, chal ni ineno kagima ae polo, to ka ae polo, to miya oboche. Mona luok godo denda. In the meantime, to miya pi modho. Otiane no kaindi mar Caroline Omolo nyisa ni mama gi ko wuok dhi kamoro to kon giera wuok kikilo radio nyathina miela ma battery room wang ni somne baba u habari gotieno. Enemo somo news. Doge battery osechwado godo ngolo. Wilo morumo. Kora ango dhiambo isomne wuoru habari kech baba dwa winjo habari utamsomea habari. An gi ote kaindi mar Kakuno, Irene Kakuno kora niya no kadwa neno mamwa ka chamo gimoro. Mama ichama ngo? Achamo dhoga. Long live mama na. To kamana ahinya. Nyaro chieng mane luong ni Janes Masi. Wacho ni nyaro chieng merwa kane akwayo pesa mar dhi nyiewo mandas gokinyi to duoka niya mondapur apudhi yerwiye adhi godo. Long live mama na. Atieko kaendi gi ote mar nyar Obila Murai kanitiere gwenge mag Nakuru. Owacho ni ero kora wuok adhi chiro. Aduga nang kodhi mawi udhi tugo mawi wil gi moto. Ubiro chamo megeu. Ero kamana ahinya. Machielo openjo Dani akudh mach. Dani kaupi iole kendo donge wuoru tiyo ka polis biro kelo ni chiemo mar remand. Ero kamana hinya Okinyo nyarangwe be oro ote kayo wacho ni anto kane mama oro na ora ka uraywe monda ywe liare to tugo podogala tapo
ogala tap oko chako luonga kopenja ni okinyo be chako yueliare kosepodi tugo abiro pami manjau lawi okaelewa gimondiko kanyo but kamano okinyo arango komoronwa oteni Ras baby rest in peace my friend Brayo watching from Siaya County erokamano kuom oro ote mag mos ne family mar Brian Njugu. Jacqueline Awino amor kodu sana erokamano Jacqueline. Brian Jagem nyarko chieng nyarko chieng kose nyaro chieng aneno maber kouna uru ote mar kuyo ne tim Nyakochia kachiel gi family mar Brian Njugu. Poleni sana erokamano Brian Jagem. Arili Nyakodongo aoro mos ne family mar Brian Njugu. May his soul rest in peace. Lit Jowadwa Olita Enya Alili Nyakodogo erokamano. Festus Jaberak Jakapio Dana Nyangwenyo ne wacho nwani kodwa wuok ni koro awuok kodwa wuok wacho ni koro awuok koro bauru abaya jogweng ongeni adak gi watali mogi kantie gi ote mar Flora Benjamin andanwa ne luongi ne luongi kodwa ori to en wuone moyie kore paro no luongi mangato yie makari awe kochopo godhiambo to boka motimo kachi Niti ote moro momora kaindi ilong ni Anton Matengo Otoni Anton tuga gi lepi mano mama na emanyisa nyathi Nyakach Anton tuga gi lepi mag school kiki gol mam donge kiny mirwa koti mar babau kodi go school Karas Josh otoni kipenje kata ni mama iwech ni kure to duoki karawangi madongo goeko katoch tinga goeko konyi gagango wuodo nagi mabende katoch ni mana toki kanyo to inuon kare ni dhiga e school mane woda chieng otoni mama kawuono wachama ngoyawa dhi penj wuoru ka unyalo chama to bende chama ura chama na ol gi maisha Arogo Willis Boto ni Mombasa locks in minwa nyakano nyartie gari mama could shout at me oruda hero irudo di sawa abiro nyoni proper kayuech manyono ga godo tije makosana otoni ko continue resting in peace mad Nyasaye kendo ket manak chunye kumo kwe mogi kanyo to Cheryl Beryl otoni wa minego neniga gaduoke joadu inyiso ga ngato ni mama itedango toko nini juk buru itedi kisetieko tilos godo kek mag godo tai Igeni yakolo gilin Igeni ngato nyalo paro ni mine wagi kine sando no gisando kana jonyuol ne sando no gisando nikech adieri kibrit iketo kanye sani maybe matinde ji odak maber miyudo ka gik moko nitiere opang kiango kibrit oket ka tinde mapiny olony chon kibrit nwatede kendo kit kendo kacha iyudo koket kibrit ka donge iyudo koket sufria inge maber ni sufria oket kacha in ko kidhi penjo mama ni mama neno traf mar luok ni kanye koduoke niya ene jiko na kete gi sufria che kacha otemo mana nyisi niya inge maber ni gino ok nya bedo kanyo dhi manye kat chon nwa keto trefe botanda donge idhi ywa botanda ti yuda ngo yudo traf samoro ratengi ne mok ngiyo maber then waluoro be mudho samoro dheti luor kodi penjo mama podi penjo nikech luor joge paro ni ne timo mana timora achiel ni gipuonji adieri tieko gi kikombe se chiemo onego be ni golo san titero kuma sende molil nitie ndo moro ni wega kacha chande kae ne ot kata kae ni lum kacha tidhi yude laro kacha cha don kuma ngiluoke sand idhi nyume kan to koro ini penjo mama uni mama ater sand kanye koko ni kete wiya dongi kete wiye wa kae imbi dhi sand ok nya bede wi mama ya wa mani kuma kete sand ni lakini jonyuol machon ne keto nyithindo moro bede line matir kama biro ni tinde endi jonyuol sana joma mine to yude miyo gi nyathine mawuoyi ideso nyathi ma dadi sasa mbona unafanya hivyo dadi miyo machon ne chimo nyathini tito ni nyangisi weche ni sani kori duong lweti ni opong inya nyombo agoli oko mono kori dhi nyombi mano kori ngeni oyudi gi nyako chungo do kamoro chon ngeni no ke yuwa giti hoyi ne yuwa kendo chon bende nonge ni nyathi en man ng'ata chiel nyathi en mar ji duto te maki koso to Koleus nyarodhi Stella nyarodhi DJ Vic nyarodho nyathina to call police onge gima ni nyatimo ke ywak ti duoki niya ayudo ka tindi nge ywak ndi kendo liel moro kotimre gweng ka in mudwa goli dhi kony joka ngane ywak long live African
moms wanyalo wacho kamano, moms and mothers to mosenindo bende Millicent Angira, rest in peace. Mary Goretti Achieng, rest in peace. Wowa Walter Otuka kantie dala mabondo wacho ni kamugo lega belo. Owuoro ndi. Walter Otuka. On that note, ngato nitiere ni Marichui. Owacho na kon len Marichui wacho ni kiyie tikonye gi namba Adrian. Tafadhali. Anataka sana. Arufu ni kama Adrian. Arufu hana shida na. Sisida kwako. Sisida. Na kupatia namba inafiu. Watieke mana gikanyo anadwa tieko mana ka aoro ote mag mos kendo ne family mar Brian Njugu kachel gi team Nyakochia in full. Angeni gin gilit sana gisechegi gi wito achiel kuom gi wan be wawito achiel kuom Ramogi TV kaendi. Poleni sana, Nyasaye mondo ket chuny Brian kamokwe. Mano e gima anyalo tieko. Gan nyinga luonga ni Colloquial Instrumental nyaka kendo odiochieng' makiny. Onere uru. Mana gi dhokolo no endo nyakora moga jwang familia mar Brian osiepe kod wede kachiel kod gi family mabende no yudo kaendi biluongo ni Royal Media Services kokalo e tugo mar Nyakochia. Wawacho ni mos makende Nyasaye oket ngimane kamokwe. To kendo amedo nyisi ni ngima masani makiny en mohol oken mari. Omiyo ma in godo sani odiochieng' ma kawuono ti kode maber nikech ok ing'eyo ni dakika mabiro eno yudi kanye kinindo koso kapod ngima. Luonga ni Stella Brenda Nyarochieng. Watimo mos makende ne familia no endo kata anyuola mar Brian Njugu. Wacho ni malito siko kendo siko kuma piny ochime niendi wakini odhi kure, lakini sama koro wacho ni mos makende mayo mochimo wate en mana ni sani ema poko chopo lit to lit ndi inyalo ywak, lakini kochopo sani ni koridhi tidhi. Kokamano to luonga ni Lin Ramogi nyanya kachi. Partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing